En juma machielo chenro en Osemoke. Kendo liel. Ano mondi bakoyo. MC Jakakamega Spandito e safu goto ngiso. Woda bandu. Sani koro wan waluya wainyore. Unu walucha uinyoru nikech ang'o? Onge sirikal mogeno waluya. Ya? Apenji. Dong ne une sirikal. Chakre Kenya na yudo uhuru, walucha osebede sirikal. Do you expect us to vote in this election? Uvote nikech ang'o? Okwabigo kura because sani bech mogo idho. Unu wang'eng'ie uyot kaka uyogo wach mogo no wakelunu mogo to kura te umiyo baba. Sani koro kinot ikaw mogo ikete padlock kata password. Iwinjo. Mano siri. Woda bandu keto mogo e padlock. Katika ikaw kalam ti imak ni bwana ilifika hapa. Nikech ang'o? Dako kotiyo go teno goch. Bech mogo dhi malo. Iwinjo wane mwenyore salad be becho dhi malo. Sani goro achiel en shillings 200 mano pokirege. Yes. Pokirege wajo moero chenge. Ugali sauce sani onge until further notice. Kidhi e duka kibandaski. Iduko gure korot. Nino ang'o? Ugali sauce until further notice. Mano wan dong wainyore. Anachako ugali sauce. Iwinjo eka donje main course. Osiepa moro nonyisa ni nitiere ji adek masane yuago wach mogo. Yes. Achiel yawuota bandu kaka iwachono. Wainyore. Uinyoru. Mar ariyo en ng'a? Watchman. Watchman. Watchmende. Mar adek jogi nene. Jomonengi nene. Joma muodo kako gwen giluongo ni jomage. Wasemoke. Kendo liel. Ano mondi bakoyo. MC Jakakamega Spandito e safu goto ngiso. Woda bandu. Yes. His Excellency. The Right Honorable. Yes. Doctor. Raila. Okena ina doctor? Doctor. Yes. Raila. Engineer. Bwana. Engineer bwana. Titles, Luos and titles. Iwinjo kataka in plumber. Makamu, inge professional makamu. Makamu kosamane. Makamu is a senior plumber. Senior plumber? Yes, but okay, luonge ni plumber. Luonge nao? Water fixer. Okay. Doctor. Yes. Engineer. Raila. Amolo. Odinga. Chumba Liet. The 5th president. Nyotero campaigns mage county ma Marsabit. Yes. Marsabit ko king'eyo kigoro map mar piny Kenya, Marsabit near northern frontier. Mano of northeastern. Mano hoho maro kakos. Northern frontier. Yes. Ang'o momiyo unyalo kelo koko kendo dwago lero the 5th? Iwinjo kacha nitie nitie tribes matofauti iwinjo. Makmana ni first of all we must condemn imagining that a stone has hit Baba on the head. Just imagine that. Iyo ni treasonable. Iwinjo. Dak nyuma ko joka. Man dong bodyguard Raila no konyo piny. Tunaambia ogeta giri. Kidibiro to. Iwinjo ogeta trained in Egypt. Iluonge ni ng'a? Ogeta. Oja kanye. Bere mos. Oja kanye mokwongo. Specially trained, can handle machinery, artillery. Iwinjo. Onyalo ng'we. Kweli anyisi. Aneno bodyguards ariyo mag His Excellency. Nitie ogeta. Iwinjo. Mawako sura ya kazi niko samani. Yes, sura ya kazi. Nitiere jatingine ne ma body. Wuotho to ugari. Maniluongo ni ng'a? En ogeta. Ikia kata jogi. Oja kanye. Oja kanye mokwongo. Je bondo yo masakwa. Aneno ga machielo mano chako wuotho kode chon. Sura ya kazi. Mane ona both of them have been trained. Iwinjo ginyalo ng'weyo bomb. Iwinjo ginyalo ng'weyo bomb. Iwinjo gitrain Israel. Migosi ogeta gi jama machielo cha ok gin guok gi ng'we bomb. They have the capacity. Iwinjo angolo magiro weri angolo mag bouncers mag kontele. Angolo ka iwinjo ginyalo ngiyo mbom benye infrared. Ginyalo ngiyo ngama nigi machine. Iwinjo ginyalo kweyo ginyalo ngweyo. Nyoro dak nyo gi ngwe. Negi mako kidi bwana. They protected. Iwinjo they are trained. Iwinjo that's why we need jogi serikandra. Kababo se become president, the national government nyaka mi jogi tich. Koro wang'ia ne the genesis of the story gima notimore cha. Yes. Jomano baki ne gin jomage. Machaparo ni sibling rivalry. Gavana moro machielo degodia. Nitiere jo iluongo nang'o joromo, ng'eni ni Marsabit oting'o joromo, oting'o jorendile, degodia, oting'o degodia, oting'o bora koso borana. Koro nitiere johera mag jatend migawo mochune weche mag omenda. Yes. Jambeti Okuru ya Tan. Kod johera mag gavana masani ma Marsabit. Eden. Koro okang'eyo. Okay. Jatend migawo mar omenda ok chung' laro kom moro amora. Yes.
Governor Mama Sabit ochung'o tiko mar wajona cha UDM ochung' kendo governor. Ang'o momiyo ukelo wich kuot ne the fifth mbele jopiny iwinjo uba kidi kata jakom kweru to pod uba mana kidi? Why? Magite gini thingata achiel mak mana ni throwing of stones was uncalled for. Iwinjo naparo ni macha kondele macha bene kondele macha mak mana ni we need to embrace. Iwinjo kichung ukuri atani no biro gi pesa. Iwinjo no biro gi pesa to pesa luro kar koko koro jogo no lose pesa no they ought nyaka gitim campaigns gi peacefully. Correct. Wakwayo jo siasa gi jo lopgi ne nuru ni utimo campaigns mar kwe sani ok wadware wach mora ni fuere lelo ang'o gi moko duto manyalo ketho ne jokom kura. Beduru jo kisera mondo molo yud gini wadonj kanyo Kanan. Yes. Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Kakamega Spandito safu goto ngiso. Bandu. Wawicho wakalogo de gawar wadogo nyaka kaluo waka. Yes. Nyanza makaluo. Wane chuo liete. Achiel. Nitiere mon liete gi chuo liete. Nitiere riwruok mag mon liete e piny Kenya mangima to kod e piny mangima. To wan chuo. Okang'e gima omiyo un chuo mokwongo in chiliab makani. No. An chiliel in waiting. An chuoliel in waiting. Gima nyaka wachi oyo. Koro idwa nego min toto. Ang'o momiyo? Mondo bed chuoliel. Ang'o momiyo women issues omi prominence. Father's Day nyocha ok gioro no kata notification pok wayudo kata mar M-Pesa. Iwinjo? Yes. One by one mana dhano. Chiliel International Widows Day. To International Widows Day be nitie gadiere kalenda. Okay. Ini gori gi mon liete. No, maero mon liete bwana. Okay. Gima nyaka ing'e. Nitiere jakom mar mon liete. Yes. E piny Kenya. Chairperson. Chair lady. Ojaluo. Mika Patricia Asero. From Ochige Park. From ok from. From dokoro lokore wacho. Nyako bela omo. En kod weche Yes. Ariyo. Juma ni ne gibago nyasi mar odichieng miparo godo mon liete e piny mangima. Oyuago gik moko ariyo. Usiko yanyo mond liete. Achiel. Chieng neno. Mon liete. Yes. Mon liete ang'o momiyo sama chuor dhako moro amora tho. Usiko ni mana ni idongi Yesu. Idongi Yesu sani koro wadwa mi advice banono sani koro Yesu chuori. Iwinjo? Magi mon masa moro pod gin mon matino. Ng'ato nyalo bedo jagni 20 gi wiye, ng'ato nyalo bedo jagni 30 gi wiye. Yes. Kuon wang' ne mi mama ni odage dala ni kende. Iwinjo sani chuore ni Jehova. Kiko ketre kuom kayuoche. Apenji. Biro lal kode biro kelo ne chola. Mama kaja odi osetho whether young or old iwinjo chuori ni Yesu. Mak Yesu gi duogo. Chuoro chako bedo Yesu karango. Wacha no. After death. Apenji. Immediately moi kai ka jaduong. An sani koro chuora ni Yesu. Iwinjo mak mana ni men widowers be onego be ni ikete diary. Nyasaye ok tede sufria. Mana chiel. Yes. Del bokrune nyuka. Ikoni mama ni nigi feelings. En gi feelings. Apenji. Jagni 20 something years. Kori kone nango dodongi Yesu. Nyasaye e chuor nga. Muma yene rimari mak mana kokwa Yesu rusa. Iwinjo. Yesu. Ni Yesu kiyena adwa kora adwa dhite. Adwa temo keny machielo. Bwana. Nyasaye ok timango. Nyasaye ok timango. Wacha. Iwinjo. Nyasaye ok tede sufria. Oyienegi. Yiene uru mon liete. Kaja wada osetho to pod en miyo matin marembe pod liet. Odhi otedi kama chielo. But watch terrorist wadagi. Konyali iwinjo konyal dhi tedo kamoro machielo. Mwandu wadu ni dong nyaka dong ka. Mano kela e wach mar ariyo korka mon liete. Yes. Samora mora mi chechi ni mon chiliel ni chuore ayaki matieke monego. Yes. Ing'e gimikone. Mama iti mawuotho. Ma dhi tho. In 3 months. Lo mopogo ne onge. Iwacho senego chuore. Nyo senego chuore. Mondo kaulo. Especially kan dhako mokwongo. Niene monego, niene janek. True story. Surely. Magi chike kata kitwa gi timbe ma onge thuolo mara mora e 21st century. To gimanyaka wach, we must respect the widow's rights.
Iwinjo gibe gin gi rights. Kuom ranyisi? Gin gi rights gi bwana. Kaka mane? Kodwari mari, iwinjo okonego consult elders. Ochomo ka gi jamano gidhi sori kata alego usonga. Osemoke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Kakamega Spandita safu goto ngiso. Kamoro ni namba 8. Yes. Wuodo osebedo ka chane mokalo. Iluongo ni Patrick Okelo. Mano wuodo Gunja. Gunja town. Gunja town kanyo. Stronghold. Wuode ni osebedo kochich ni wuode ni lwete bith. En okone gimoro amora mar jirani mafuare mbele ne. Yes. Onyalo bedo gweno mawuotho. Onyalo bedo ndiga mutieni to bathot. Onyalo bedo law mumu e tol. Yes. En magote ofuaro, odhi uso, omadho gang'owa. Changa. Pelele makech, nyaro genya. Changu genya. Koro miyo ni Mama Patricia. Okay, Mama Patricia. Ilonge ni Mama Goreti. Yes. Odhi ogolo pot ka chief. Namba 8 kacha. Na chich ni wuoda moro adago ka taneno ka lwete bith. Jogi bro negi. To acheka ko negi ta bro tere kanye. Dala Ugunja. Ata donge kes ni chifo ka maber odhi report ka police. Yes. Otere kes ka police. Omako janani. Otere court. Kori luongo Mama Goreti ni biye tima testify. I tim neno. Ata dongo dagi. Idagi nango tine monji tero case. Mano wuode. Ka chief. Iwinjo mano wuode. No. Wena we uru wuode no. Aluor ni udhi tuwe. Nikech lwete bith. Itero case ka chief nango ni wuode. That is the way to go. Iwinjo. And in fact wadwa wuoyo gi rowere. Sani koro donje was iwinjo online scam cryptocurrency cryptocurrency ni neno gima notimore ne yawuot jirendo ka. Yes. Yawuoy ang'wen. Jocha nitie joluo mane time last year. Nitie igni moko kanyo mano. Achiel manyocho negi mano negi gato igino ne cha. Nitie mang'eny. E yo machiek. Yes. Ojenda joma tindo. Ting'e ni lweti bith many gima nyalo timo. Hard work pays. Weri gi yath, heroin, cocaine. Ni neno gima timore ne yawuot Kisii ang'wen gi. Yes. Ocham chunygi. To apenji kata giluoko ji. Oyo kata kiluoko ng'ato. Onego beni minu odak maber bwana. Ok inyal luoko ji Nairobi, idak Kileleswa Kilimani to minuto thagore odlo. Lit by a lot. Use your common sense bwana. Make your mother happy. Ojende gi mokwongo. Nyochi winjo ni sama gise luoko ng'ato. Gidho ndege, gin Mombasa gi ywere. Kendo simo loro 1 week. Selfie. Mom tuko Mombasa. Kasi gimadho mana Glen Village. Kikwamo tinkwa minu 70 bob. Wikonyi bwana ran. Surely. Omiyo gima ne Mama Goreti otimo reso nyathine. Kata bedo no ber diyo. Oduoke Ugenya. Makata koyude Ugenya. Titieko kode gi Ugenya. Kiko kel ne ji asara kanyo. Nairobi. Kata tere alego thurgi selo odhi otimne counseling. Osemoke. Kendo ni. Anomoni makoyo. MC Kakamega Spandita safu goto ngiso. Duond bura mar Kenya Kwanza. Yes. Jomoko pake ni Kenya kwisha kaka nyocha Madam Bishop nyocha wacho. Alap manyayo. Ni dhogi poso na posa chunya la maro malero pongi. Ni Kenya kwish. Kore kobuok. Beso njo azimio kantie confusion no. Wacho negi ni Kenya sawa seria bade. Girwani. From top to bottom. Yes. Okay. One called jago moro miluongo ni Migosi Rigathi Gachagua. Ilongo ni His Excellency upcoming. Koso downcoming. AKA Mike Man. Miuru Mike. Koro Mr. Mike Man. Jo Azimio ere mokalo. Sani wangeni jo Kenya Kwisha. Kenya Kwanza. Ni county mana Nakuru. Tadwa penji. Is it a coalition koso en mana ntienga mopondo kanyo? En gi moponde. Wangeni duond bura magi tero mbele en UDA. Yes. Koro governor ma county mano Nakuru, mano governor Lee Kinyanjui. Elo ganda magenjo dak Nakuru. The second. Ne ondiko boke moyiedhi ne jo Kenya Kwanza. Watimo nwero kamano kuom kelonwa Rigathi Gachagua the fifth, the second. Mike Man. The Mike Man. One microphone. The one called kwayo adek. Achiel. Kama Migosi Rigathi Gachagua obiro county Nakuru. Kikupande tokji. Yes. Ene mukele mbele gi microphone. Owuo. Kochungo kwa kimawachi. Okwangu wano jo Nakuru. Jomolo.
kuom gima notimo kinde mane dio. Mago clashes. 92. Mano sia godo ganda. Wabiro ngwono ne. Mar ariyo. Yaw ne uru microphone loud and clear. Yes. Kong'amo dhoge kowuoyo. Lapel. Miye uru dakika moromo. Owach tema ni e chunye. Yes. Kik bukru no ng'uke no miye dakika achiel no mosa gituno no dogo obed piny. Wuoyo. Orawe arawa. En kowuoyo, en ga gi weche matugo ganda. Yes. Masamora mona wuoyo ng'amo dhoge ni. Kowuoyo dakika 5. Kura lal. Ai. Kura mabiro azimio. Bora ka gidega wuoke god kabiro nyaka piny. Is God sent. What you azimio wacho ni is God sent. Wacho mane hallelujah. Samora mona mare gadga chako mi microphone. Ok hallelujah. It's hallelujah. Hallelujah. Yes. Mano. Iro. The accent mar jo alego. Hallelujah. Gidhi kawo go piny. You are sure ni piny kawo? Piny osedhi. Piny osedhi bwana, sani pango tich. Koro migosi Kachagwa. Oyawo lweny kendo makamen. Gimigosi William Kavogo. Mano mar ogai maduong' bura mar Tujibebe Pet Party. Yes. Mbok. Oyawo lweny. Gimigosi Moses Kuria. Chama cha kazi. Ang'o magilaro? Position. Placement. Iwinjo. Gitwani migosi Rigathi Gachagua the fifth. Is a dictator. In quote. Nina dictator. True. Define what dictatorship. One coalition. Iwinjo. One coalition umoja. To kan ago campaign, ayu at all side na. Niyo nyinyi mfai kuongea hapa. Endeni mtengeneze mikutano yenu muongee. Mano Mike bane mawacho. So onego embrace all the parties. Omera. Ikiage mewacho. Miye uru microphone. One microphone siku mi fact onego bini miye mugutege. Monu kugutege lwete ya chiel mani ufuku. Spare my microphone. Machalge ma. Kuna mai machielo ni to wuodho machielo. In fact omedo gwere gi kabogo kabisa gi migosi Moses Kuria. Tineno ratings. Ipsos the numbers. Koso mizani Afrika. Gimwanya ka wawacho yo. It doesn't matter the number of trips misetimo kamoro. Impact main go. Iwinjo? Jakom ko donja kamoro mano earthquake. Ko donja de chiel. Yes. Mano earthquake. Impact mo e kacha is key. Kikinge ni ose the western dingwen. Nini we uluor useluor. Uluor bwana panic ma awinjo radio pile. Gi panic Ruto se de kanyo di 20th time. Raila ko di kamoro mano baba. Ko donja di chiel. Marsabit no setie. Osemoke kendo liel anamondi makoyo MC Jakakamega Spandita safu goto miso. Woda Bandu, woda Siaya, woda Kisumo. Osiep ngire Professor Peter Anyang' Nyong'o. You must call him with his names. His Excellency. Iwinjo? Kura penji. Yes. Inipingo prof. Ka prof uone manose wacho niki kuluonga ni His Excellency. Koro inti luonga nango. Benga ngamiluongo ni John Okise. Nga. Iluongo ni PA, ni pitch PA. John Okise. John Okise. John Okise mano nga. No, if you want to access the governor, jam. Iwinjo? Kongisi ni not to know. His Excellency. Halkogan. Were gi Halkogan machaja ngatoron. Halkogan. Tingeni maja seme. Maja seme. Oma be mi wa urunga ngama chal gi Halkogan. Kura penji. Ilongo ni self defense team. Self defense team okodore siasa mad 2022. Mano wacho di chieng ayanga. Yo nyaki bed gi bodyguard bwana. Apenji. For what? De onge bodyguard baba dong kidido goyo. Nga. Baba roga natural helmet bwana. Mano kama nyango wacho TV. Natural helmet. Gik mose kale nyaka ne twe. Babo se kale muduro ma kile ok nyal bogo baba. Kidi. Mara reo. Oriabe no senge diro kidi kanye. Kondele. Onge. Kondele. Timbre. Oriabe diro kidi. Ansana asemanyo stonde adi. Garissa Lodge. Just in case. Magango. Just in case ni pinyo keto. Mano hate speech. Kanya onge. Mane ni mewacho. Okay. Waja koya the fifth. Yes. Okinya luonga His Excellency. His Excellency President Youthman pareni waja koya bedo president bwana. Wadwa tero delegation America. Waja koya the fifth. His Excellency. Yes. And Professor kuso Doctor. And Professor waja koya bwana. Professor George Luchiri waja koya. Yes. The fifth. Professor Peter Anyang' Nyong'o. Professor Tomo Jenda. Oma be mi wa urukata doctor. Okay. Dr. Dipo kuome kanye. Koro. Ineno. Vasha. Wano kwa dwar degrees mafeki. No,
Iwinjo. Who has a fake degree? Wajakoya 7. Is a lawyer. Prof. Kadha. Ojienda kadha. Yoma be ungi degree. Okay. Professor Wajakoya. Yes. Owacho ne penyo sadi. Gino ka kawane. Iga mokwongo. Osechulo gowi te ma Kenya ne godo ne piny China. Mano njaga. Njaga rach. To kora penji. Ang'o miyo din jokopere oyawo gi Professor Wajakoya lweny? No, iwinjo. Why? Morals, oyo. The aspect of bang, iwinjo, the medicinal value. Ahero gima proista do adwano ketno gin. Ahero gima iluongo ni John Mutudho nowacho. Kidhi wi got matoko ka. Kisika. Mano chuny yath. Mano chuny yath. Breko. Mano kimadho chiel. Yes. Aye. Dose the olia. Luanda wapidhe and you're not complaining. Look at us. But we are healthy. Kanye. Macho loko chiemo, loko kuon. Yath ni dose. Ibecho. Dose. Wamiyo nyithindo. Dose. Riembo malaria, typhoid, amoeba. Jokopere. Yes. Jodolo mang jokopere no siayo jo Kenya. Ni manga makikume kura, manga madhi ketho jendewa. Apenji. Sami ywa obwa. Yes. Ngamori. Ini wuon. Osidhi kendi. Ini wuon. Kendi ngege umi madhe. Yes. Koro Wajakoya toko samo. Indo gi madhe. One anpokabele. Monge. Machiro chata sebele. Iwinjo waseti kodi radio ba weriambo on national TV. Before news. Nyakicham gi ang'eyi. Nyakacham ya. Dunga kanyo. Wan yath wang'eyo. Yes. Dr. Kidedo kelo Homa Bay. En mar tieko midhiero mosebedo komako jo Homa Bay. Adwa penji penjo. Where is your girlfriend? Which one? Podene ot. Sani ji complain. Kila ng'ato nyocho ringo dhi Naivasha. Vasha. Dong Vasha penji, Vasha ni. Iga mokalo jomage manodhi. Mine, joma wadete. Koro wang dango motimore. Dako winja neno ka osiepa mang'ane. Iluongo ni ng'a? Uminde. No wacho no chomo Vasha te. Yes. Koro in pod rita. Tingeni Vasha okinya dhi gi dhako. Idhi gang'o? Nyadendi. Dhako dang kuod wiyi. Safari nani nakuja kunigonga. Kasi digi, tupige ka selfie. Iwinjo, okinya dhi gi dhako, ikawo nyawiyoma nudhigo Vasha. Iran wiyo kethore. Oyo. Kachi dhi gi dhako matimore Vasha. Mokwongo. Wadhi neno safari rally. Iwinjo, wametho, wahetho, to. Iwinjo, okinya dhi kacha gi dhako. Kidhi tang matimore. Kacha, kendo Vasha okinya dhi kirwako suit. Last year dong neno ka babo dhi. Babo dunga yani ki. Norwako suit. Babo dunga kispoti. Iwinjo, oset nini president moro. Neno mama ida kanyo. Ae uru. Woda bandu wuondi. Rit odi. Kidwa rit odi. Wach maji dhi Vasha sijui for the weekend ang'o. Beng'eni nitie liete mokidhi jaodi. Liete mokidhi jaodi? Yes, ikawo nyadendi moro masua, sure bet. Iwinjo. Kati dhi timo ang'o? Manya sayo chuona Saturday. Mutimani gi dende yote. Idhi timo ang'o? Idhi go wuoth. Akibe tunaenda matanga ya best yangu alikufa. Iwinjo, ikawo gari udhi, ihaya gari udhi. Iwinjo ochung' kanyo jinoni, bwana oyoni bwana dhi maber radio. Iwinjo, TV be ochamo. Osemoke kendo liel anamuni makoyo MC Kakamega Spandito safugoto. Chairman wa John Mbadi Ng'ong'o. Yes. Ogo kambi Migori County. Nyocho kudhe ka mokalo ne odwa ketho party. Wamedo mana paronu ma en jakom morwako gute ariyo. Mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka chairman wa mago campaign mokalo piny maru konde duto mag Nyanza makaluo. Chakre Migori, Homa Bay, Siaya kod Kisumu ka. To wasekwero unia before he becomes Azimio chairman and chairman mar ODM. Koro sani ODM waketo bingir by the way. Wanyisi kae lela wuda bandu gi joma ni kod paro maket kod mari. Paro mane? Jakom His Excellency. Yes. Engineer Dr. Raila Amolo Odinga. Kobiro yiere tariko 9 dwe mar 8. Odhi bedo party leader mar chama mane? Mar Kenya. Dongen pode wachi TV ka. As a political analyst, Dr. Raila Amolo Odinga will still be the party leader of ODM. First. Iwinjo, Marario, the party leader of Azimio la Umoja. Amera, unamoja makatana jakom kura. Mheshimiwa, His Excellency, the party leader mar Azimio One Kenya. Ibire ODM karango. Ni kama se ODM maketho gini. Wan wachako chama gikajwang. Gini maro wate. Nwase konu ya uru kambi. Ya ukambi.
Anasema ya media house bwana. Media ma. Adiko media house adverts mag state house yote. Media muguru. Abro timo gadoda okawuoni. Kutimo Incham nyanji cham news. Osemoke Kenoliel. Anamundi makoyo. MC Jaka Kamega Spandito safu goto ngiso. Riti masani nyaka jumano mana makin kete Lolwe TV.